Machiegni kendo jatend migao mar teko Davis Chirchir owacho ni chendo mar tiyo koda teko mawuok e bwo lowo mano geothermal energy dhigoyo jek okenge mar neno ni piny Kenya obedo koda teko stima maromo kachiel gi duoko piny nengo teko stima. Kolose kinde mabende notimo limbe e kar thedho teko stima ma Sosian gwenge ma Bahati kaunti ma Nakuru. Chirchir olero ni piny Kenya thedho maj stima maromo 11% kipimo koda 30% madwarore. Omedo ni chendo mar thedho stima mawuok e bwo lowo osebedo ka digni kuom thuolo mar higni 5 mokalo kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Kar thedho mach ma Sosian igeno mar thedho teko stima maromo megawatts 22 kochope giko dwe mar 6 mano mar higani. We're going to be prudent in working with the cost of power. These are the things I mentioned that I've been looking at and working on seriously. You know, the hydrology has been fairly poor in the last 5 years. And whereas we're supposed to have been delivering 30% power at 4 cents US, which is the hydro generation, up to now we've been delivering up to 11% because of the very poor hydrology. And that means we've been supplementing the grid to provide power for power security for our economy using the diesel generation. And that is what has been hurting. Expect to be in operation in terms of early power by end of April, early May. In terms of full power, we're expecting by end of June to be fully commissioned. In the first phase, we're expecting around 22 megawatts because our unit 1 and 2 are both ready.